ne mia pesa piko. Ya Ozoom, non aveni ko. Ingeni kopo kopo toge pesa. Seje matini kama iko mo datere dora kaka mino pati. Wate o pesa di. Zuna kora di misling prabi. To prabi no koro ere. Ozoom kana aveni ko nya yawa. Ana konyi maro kani tuo to no ki wach ni wach ni akowi. Ki tuo ti wach ni ngisele prabi. Ozoom kwa gikati wach ni na. Ozoom mia pesa. Ozoom kabimi. Ukabimi jana wote Nema manade michakit buko rigoni no koloa. Omera nyathini maboro. Nyathini oti maboro. Japuonj mage jomo timo sani. Apenje nyinge to kona ni Nema okoloa. We want to go faster. Ko piny ni what is your name tikone nyingi. Iluonge ni Kennedy Nyambura. Kennedy Nyambura to in. Ani iluonge ni Salim Hassan Bakari Nyambura. Oh in. Machi iluongo ni Lucy Nyambura. Okay. Kijana in gi mor wich. Changna. En gi mor wich japuonj kende ka en gi mor wich. Ma mor apenjo mar wich. Apenjo mar wiro. Ma mar del en go. Ma. Jotiti mane. Wanya tinjwango kamani. Tije mathindo mago matafare. Yes. Kora yie kodi. Brush rangi. Ayie kodi. Ere gambut to ere raincoat to ere jacket. Atapiji japuonj. Raincoat gi jacket. Japuonj. To raincoat gambut. Jembe. Kwani ka nyithindo some e pu. Inyalo kata wedi puonjo weather ipuonjo skul ka wan puonjo gini ne farm. Wapuonjo gigo ingeni sani CBC nyokelo ingine ka wachwe. Idwa ni mondo nyathi obed gi raincoat gambut gi gimoro amora mar koyo. Koro udwaro raincoat udwaro gambut. Wadwaro raincoat, wadwaro gambut, wadwaro jacket. Nyathini pok otimo form 4 dhi osomo weather. Makoko gik ni dwaro gigo japuonj. Wan kuma wadhi dwe raincoat. Aya koro. Wadhi dwaro gi siling 26,000. Mano mar chiemo. Higa koso. Mano mwarwake go. Mano mar chiemo pok 10,000 mar uniform. Mano tok sida bora ni onyalo somo. Badwa no mena go telo. Okay, wadwa ni wakungo kidhi jokon edhi dwe class gi nyithindo. Wadwa no kungo tie jikon kata go wabiro chuli gimo matin. To lakini fito chulne gik midwaro go ikelni mato wadwa no wakungo akere jikon. Ngine oko chamo tike. Manga medangi kaw ni dhi ruogi nyathi ma jaiga 14 mano idwano dhi roto. Japuonj wechwanyo chuny student. Don't break the heart of the student. Nikech ing'eyo jomine no biro kagi. For those students who are joining, they are adult. They are Onge sida kuna dhi konyo. Yes. Wadhi terie form 1. Kosigo nyithindo. Okigo nyithindo. Ing'wenyogi pinch the chills. Not pinch. A beat the sigongso. Not gongso. Not beat the sigongso. Amano to wanyalo konyi to wang'e ni ang'o mano ng'ado nyathino chalo ma jalweny. Magi weche matindo tindo. No chwado relo kano ae wiye. Magi kijana have socks. Socks where? In a socks. Openj ni gi socks. You have Yes, na okorudo galake. Na toothpick. Na ero. Toothbrush. Nuwa. Toothbrush. We awuo ka toothbrush. Dala wakochi rudo lake Juma. Achiel e Juma. Koro wiye no wil go. Koro adhi kelo ne mandigo ki. Koro rudo lake. Awinjo koro. Onge sida udhi mana weya kode. Ayie konyo rugo kuno pesa no idhi kedo na simu. Adi sani. Iwacho ni 30. 30 mar chiemo, 20 mar uniform. Sawa. Kaito 15 mar jembe gi raincoat. Sa odhi yudo uniform marome. Odhi yudo to nyalo timo go gi mekgi. Marome idhi go adhi go order. Bora ni osebedo admitted. Sawa. Koro onge wach. Haya. Uchop gi Jembe nyaka mubiro puro go kon wane mwang'iewo. Anya kumia jembe. Sani CBC jembe bodo 30,000. Onge wach. Ero kamano japuonj. Koro we auru kode. Kijana matin. Tim ni admission. Bed ka koro waweye lwet jopuonj. Ne otabi nyathi. Koro japuonj. Konyna go uru. Nyathi puonjo gi somo lilo konye. Indese siandane matin samoro be uchwade. So wachwade gi rum. Bed kanyo. Onge sida. Omena kik wuo kama deni mergi. No, don't sit down, brother. You are a student.
Ongesira ko wadhi konyi. Okigonwa nyithindo. Please, I do ask a simple question like that. What is not going on? Kisumu nyicho miaringo mawe pie baf. Una wedo luo nyathiwa. Ang'o madhi mbele ka? Okuwo makuru angungo otore kar. Ang'o miyo chief penjo timo pite penjo ang'o marach. Matiende onego bed ni iso gima ing'e gima timo onego bed ni kono chief. To an ka gimoro rach dala na ka okaluonge in person. Une mung'eji mokelo uka. Chief no abiro ka we came. Ng'eni chief we came. Wait, kijana Martin, can you run for a chair? Nyuta siko nini moko koro kirit koni. Kelkom, mai bigo kanye. Abro padi, kelkom idwa nindo ka. Kalog. Oh. Jaduong. Chief. Welo ko biro limi kama. Imiyo gi gimoro gibede. Jatuone kaka nyathini tuo malich kama. Kor kaka gam gima ni rietho rigo cha. Gam gima ni rietho rigo cha. Jogi gimoro bede. Welo ni gona nyathini dewa nyathini tieko. Nyathiwa ne tho yawa. Nyathiwa ne kora an manege tuja kuke. Nyaka menyine nyathini tieko. Nyathiwa ne tho yawa. Jaleko. Chief. Ipenjo nga. Ipenjo nga. Nyaka nago luja poku de pudu go makoko. Idwani waweni ot kosoni idwani wadhi. Wasiwa ni odi. Pare ni odi ne mwangu. Oda penjo tielo mar ariyo. Oda penjo tielo mar ariyo. Tielo to penj kata mar ang'wen. Nyaka nago lucha poku dhi. Okudwa dhi. Ok dhi podho ka pok oyo. Kitiweni wamor kiriembo. Odi ne mangi wagoyi. Ok awuono. Odi ma wiyo timo kalo. Okudhi. Mimine ni lielo. Okudhi. Omain. Oja karita uru kanyo. Karita uru kanyo. Wariti bwana ko ituna. Ne patiende. Magitango ini. Ineno jenazi. Men. Wasebiro koro kumoro mopondo. Men. Kula we ni tich ti. Gochonge penika. Well, hello na. Ngogonyi. Ya oreja tena. Oyawo. Ya rekindo. Oyawo. Nyango ni ngama nade. Nyango wadwa maluwo bang. Nyango. Wadwa maluwo bang. Nyango ni wadu. Maluwo bang. Ngomo miyo okodwa ni bere. Omera. Okay. Njugu mane pedo. Ebate kamoroka. Tokidi yenju kine. Kielo tukudi ni emeyodo nyapena. Ariabo. Enadieri kama. Nyango emanotemo mano. Onyango mowado. Manyathi minu ma itihero no. Ema negika. Gewaz no. Yedhe okunye dala nika. Yedhe uchiel. Onyange makelo yedhe gigotie no. Nyango. Kelo gigotie no. Adwa kunyo gesani te yena kunye. Japula yini ti. Bro dwaro rapur ka pia biro go. Kombo na. Ti. Aya kunyo gitagolo ni gitatangu nige. Ti. Onyango ni wiyene ni donyo dala nika. Nyathi minwa ni. Onyango ni nyathini morodonge ni tiere majaboro mariel. Nyo timo. Nyocho tinyo wuok yage 510. Onyango lal kode mirwa koni nono. Ha? Ognyon secondary olal go. Koni nono kawo. Mainada pur. Ipi. Wamanyi da pur. Manade ya. Dan benda da wuok adi kuonde mang'eny. Japolo, jadolo. Gik miora ka. Kamanga. Bed ineno gik miora mondo adhi aom pi gi rapur ma idwa golo gik moko ka. Gika otama yudo, gika manyo motama yudo, gima yudo. Onyango miwuoyo wiye cha. Emae ayudo, koro wabiro kode. Koro, gik mane wacho ka, nike onyango lonyore na duk, no iro puodho ketimore kia nade. Wacha te. Onyango initiere ka ene makoro biro kode ni Japolo. Nyango mane. Onyango mi wuoyo wiye cha. Jadolo wacho ni atima ang'o e puothi. Wawe in beda mos. Neti gik mane jadolo wacho ka mohora nyaka gik moko. Koro Japolo giko tama anayudo nyango. Onyu wach gika kate. Okadwa tugo manono.
Tamu sio tamu, na wengine wamesema ni tamu. Abaika Salome na timu yake nimeshukuru, nimesema asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ozoom kutoka 044 Migori County. Leo tuko hapa na Abaika Salome. Unasikia? Unaelewa vizuri sana. Tena mimi Kisungu. Umera wan mani wacho Kisungu umera. Ya ling pinti. Gochne nyakono. Mundu winji kaka jakis. Umera wan mani wacho Kisungu. Nati nyakono bro winjo dhuluo. Gini hello. How are you doing, madam? How are you doing, madam? Yes. Like I told you. Yes. Yeah. Kila uo kode. Yes. Okay. He's here. You can just talk to her. Talk to him. Talk. Mirakuru, let's watch no. Yes. Good night. Good night. Pokiteko chako uo ya. Good day. Lo nyasai uo manye. Umedi fel ne chungane. Love me oh. Ai. Kanya sai uo. Love me. Unakula ni wacho kijapini. Umete maguri wachiria ngogo. Yes, madam, love me. Ite mwacha ngo. Good day. Ite mwacha ngo. Taka nisimi. Yes, good day. Hello. Anka. Ikuocho. Hey, atpinde antie. Hey. Okare weche mage mawinjo makata ng'walo kono makara tiendo otama choponi. Ang'o milaro ka? Ojunju. Koso jonyo na piko no gwenda. Ojunju kapiko gweyo mama. Adwa ni mondo nyathino kuongo som koko riemba pi. To nyathini bonge na dek no chikre gi sikul. Nyathini adwa ni mondo kuongo som koko duogo riemba piko. Nyathini riemba piko to somo, riemba piko to somo. Gini wenyari opok no lao mi mako te. Ang'amo ni mako nyathini tichwani. Ka nyathini do chandi gi weche machalo kamano. Nyathini koto chuno ni nyaka wakonyi. Nyathini dwani no nyaka goe. Ngiri kose chako ga piko ni koro kaki winjo osenindo koro ndaladi. An kawuone kaneno dichieng' maradi. Ang'wen. To kaki winjo wacho no koro kaki winjo nindo oko no koro niendo dichieng' machielo koro dhi nindo oko kana ndala 4 kana ndala 5 kana ndala 6 koro odak oko koro winjo mane wuodwa sani koro pango ode eto koro sani en gi ode gi familia ne odak go oko. Otedori. Mani ngine ok nyalo dala ka. Nyathini wadwa ni mondo wakonyi okungu som koko riemba piko. Nikech kosomo ka biro bedo kata license mar apiko. Man be konyalo kata bedo kata ka kili moro kata matin kata mar riembe ndara. Kama ko gijo konya somo ni en koro dwa riemba piko. Odhi omany kuonde modake. Odhi odak kata sodi. Koro konya dak. Kumoro moro mohero no dwa dhi kata odhi dak Mbita kata odhi dak Rusinga kata Sindo kata Homabay kata Oria. Odhi odak kuru kata koro kochako dage to kodwa sikul to dwa ni mondo riemba piko. Aneno nyathini pile piny mondo chwade. We wadwa koro gima koro wadwa timo ne. Adwa go report police ka chief, achaka go report kendo ka police, achaka go report kendo ka jaduong' gweng'. Kaso jogweng' duto te bago ne gi report. Mondo koro nyathi mojunju ni koro kumoro omekone. Omake mondo maya piko makata wuona pika dwa ni mondo wuogo mondo kawa piko ne nikech oketho na nyathi. To kara piko ni ngama njomiyo. Apiko ne wiyo ni tie jaduong' ne wuori tianga wuori simeo ke wuori o abute kar machini kar ko weno kinyocho me. Nie makoro sani oringo ge kor piny ko mama ndara ka wan wasetiye iting'e joma dongo gi joma tindo tapiko gi idwoko retas kose gik nidwoko apiko idwoko retas to gisane ka picha retas kose retas en retan an betindo dwa no ruwenye matin batira joka yode idwoko siling 300 350 400 to gisani magodo to sani 200 ni oko yudre onge samo biro kani
Obire kata gisendi moro mokelo. Kakoro chai ma pod okwayo mondo miye. To nok ipuk chai. Chai ma pod okwani mondo miye. Umiye. Nyathini gima otimo ne. We mondo wagone rapor. Un porona na kikata kumodhi owuothe wuoko nango tiende oko bedi odwara ngopoko nyongo kawuna na wola ya watu odwara monaki akia oyudo maber moloya ai molokore gi mama kwar kandanya ai ya ochibo marach manade ya tato weya gi nyithindo ka ina danyora kama idani uka ka udwa neno pile ka wacho na riambo warite kawuono warite ka wene ko donjo sudo nango tiendo ko bedi warite ka eni Odika. mindo neno Odi. olang du sale ngo piny Dani. ole mon mo tigi madongo wantie ka Nango mayudo makadha ode mbele. Livinyo intie. Antie misawa Bera yenya. Baba kama ngome alosa ivinyo ma ngoni Dani. Untie maber. Weche mang'eny go timuru wewe untie. wapeki baka penyo ma ngoni wapenyo njo ma ngoni ngode ni micham Ma? Mami noda. mami no tiwe kidi kai Dong na gire ngato be gocho. Makukuro chode go malache giro winji. Hello. Makamaka simi. Hello. Masimi pia pio. Wo. Hello. To nango kare nisega nyembo mabake maraka gisime kama. Kusomanga Wo, ngo ndo ni juko wacho. Hello Wo, ndo ni dali. Pile ka wacho. Ko wacho na lero na jar lero do ko lero. Ose bayo. Doko yima kati na ngapier ko yika kati mi ko na ngalo ndeto uyina. nyako apendi tokewe Ineno Dani. Nyama tino Mano ringtone masim. Mago joka skill, mago gimiluongo ni skiza tone. Gin ge jaywaga kamano. Oriambo. Iriambo Kanyati. Dio mo matin gi chuope ko nyako no podo danga to ba on. Ineno Dani, une mupuonjo ji. Kendo puonju leyo. Nyako charach. Ineno? an bende kani okane kamange be Nyako charach. Akorne kaka rite ochwe. chando Apenjia. Mabi kaka ne mogo chae. Ka unewe wuoyo to wuoyo kodi. Nyar undo do magoro korachie. Apenji ni anyango. Mokuongo. Ingebe chodo mai. Oduma to koro siling 200. Mano biseketerego. Kakoro duma goro siling 200 kama wacha kwa medo kendo 20 bo marego 220 to nyoro to nywa rundo duma goro achiel nyogika sani kabiro do kodo kama godo maro mo kama awuok mana pin ariera mana mapin to kabiro do kama godo maro mo kama ngabi duko ne moko no apenji ni ngabi duko ne moko no Kwa moko nyithindo no dhi nido goke. yaseme kwa imogo nade ne no ko kaka be mogo e To dong na dhi nido nyithindo ke skora tu ne moko to ne wan gi. apenji ni tielo ne koso ne kuoro ne Na tielo ne. hey ni tielo ne nyaseme moko ni tielo Na tielo ne moko e bakunde moro marachar to ng'eyo. to be visit me tielo no be ni ngibe mogo ina nyang To dong ng'eni pogoro to siling 200. tija kitielo ne dhako wadu mogo kendo nokoni ne oduoge karang'o Akia kata dong chwore ko leo nam kocha. ema piny nokoni ne oduogo mogo karang'o anyang Akia no dhi duogi karang'o mene ka chwore duogi to sani chwore to nigi dala ng'wen ka pok oduogo. koro tim niya iwinja Winji wachna. dhi many nyaseme iwinjo dhi many nyaseme sani Mondo. kata kok udeko to kang'o giko dhiambo kabisa gimosache dhi many nyaseme ikoni ni oduokni mogo machieng' moriego mogo to obiro ka okuongo tielo kaneno kok oting'o mogo dhigo dalane iwinja Mano to nigi chango. mano ne moka nokno To dong kata sani dong beno kora ni ka chwore ko duogo. adwa kosenye ni gini dhi die kot Ochuno nga. gini dhi die kot mogo ni die kot mogo die kot mogo die kot Gose imore wojaoda. Imore wojaoda. ana kosecha Mano gimnya chode. Mano gimiti. Abo die ko. In gimiti. Koka oseche 70 ka kapok obiro. Koro gidhi chiwo oduma ne oduma ne dala de. Ya dwanda ni kapaka ng'wen. Uduogo ka bando daba. Jifero kamano. Secondary kacha koro pogore gi penj manie primary. Kacha no kori duoko gi mindiko.
Me couldn't define the term of visit. We look at the wheel. Me look at any one way direction from Sori to Luanda. And if you reach in what you took somebody to Onge, which is 200. Kaja penjo teke. Give us 5 elements of physics. Kuindi ko TVS, Bajaj, Boxer, Tukutuku, for sale. Omera, Som. Asomo katini no ka dei se te. Kungi som ko kiriemba piko. Koro atem nango jedu, atem nango ana okanya do dala ka kwato ewa. Puro kanya puro nge maber ya no kanya puro. Piny bro rako rekodi. Temene de kwalo mandas ngato kata gine kata kawe gimoro mar ng'ato bath ndara kanyo mondo inegi ware. Mage piny miwinjo go. Dala ka okanya bele tera ir nera jiko na ido. Piko ni mang ni miju ka kaka yemno ni ko wiyo wil ni napo. Tu bi nyaka piko ni ne mora kegi mara chani madho bodo muonyo gi alive to tele. Okinaka kila so yawa. Ko wiyo wil. Ya jo to achele thermometer. Ni ko juko ka. Achele thermometer mara piko ni rach. Ko salora ni mundi kuite. Ya jo. Alora mundi tene. Ikiwe samoro. Ber. Ori. Oche. Ori, angomo tema piko. Acheni gi alivo muonyo thermometer ye piso kwinyre gi madho bodo okange gimara chiga piko ni. Yes. Oh, iko ni nyie luongo ni ng'a? Ani luonga ni Dickson Otieno. Ang'o ma nusomo ka Father Keranda ka mano mission mar Catholic Church? Ang'o ma nuko nusomo? Ne wasomo Father to kendo ne pod wane anda mtoto mesa. Une mtoto mesa. Ne wan mtoto mesa. Ini miel bat kon mane kama Father ka Father wer kata Father le yalo. Une samir wako Father. Ni wir kon mane bat kon. Anda miel bat ko ka chich nyangura. An bat kor ka cham. Nusomo ang'o? Ne wasomo Father. Ang'o ma noketho nu? Olemo mar machunga mar olemo ni koso manie Bible. Olemo manie Bible. Momina tieno ya como bueno no maga. Llamo momina tieno ya como bueno no maga. A ver yo vera mo bola en llaga. A ver yo vera mo bola en congoga. Mariket nagica, cricket malo ni ket nagica. Ya ver ket nagica, cricket malo ni yen nagica. Cricket nagica, match boy go nagica. Kare go nagica, arroji uda lego ni go nagica. Luge go nagica, ukinyi balo deli ni go nagica. Luge go nagica, rei uda sumi go nagica. Kare go nagica, yabano kulo news ni go mekurana. Kare go nagica, mekja kusoko go nagica. Yaber go nagica, kiriye go malu ni yeng nagica. Yaber yeng nagica, avere uno vera mo bola e jaga. Ukibaduga uono ni ngechwela doma. Kena jaka uono no pukwela doma da. Ukibaduga uono no pukwela doma da. Ai ket nagika, kiriyengo malo ni yenge nagika. Yaber ket nagika, kiriyengo malo ni ket nagika. Ai ket nagika, kiriyengo lavo. Imosona ya konche ama kubil kanyo.